Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar ageno ni riyo maber odiechieng' ma kawuono kendo amor mar bedo kodi e chenro ni. En chenro ma wapuonjore kendo wakonyore mang'eny mokalo kotenore kod gik mathoth mamulo ngimawa. Matayi e chenro ni en Ruth Otieno kendo erokamano mathoth kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni intiere kodwa, amor mokalo ni wendowa kendo laktar marwa osechopo e studio kaka watimega odiechieng' kodiechieng'. Oponyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage, kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya. Amor mar bedo kodi e studio odiechieng' ma kawuono. Asante sana. Erokamano ahinya. Abenda amor nikech mar adek mabiro ka mondo watwak go oganda ma joluo, wapuonj gi weche mag health mondo wane kaka wanya konyogi ka nitie gima chandogi in terms of health. Koro erokamano ahinya for having me again, and I'll be glad nabo biro ka kendo wadhi mbele gi puonjre gi ogandawa. Nyinga en Joseph Mulongo Owuor, an jagem Siaya County, an jagem to kidhi matut matin to kamoro miluongo ni Ahono, to kidhi matut ahinya iwacho na Ahono Green, koro inyaluonga ni Ahono Green. Erokamano ahinya ja Ahono Green. Amor mar bedo kodi e studio e chenro mar penj laktar, mana kaka iwacho ni en chenro ma wapuonjore mathoth kendo wapuonjore mang'eny kotenore kod gigo manyalo mulo ngimawa e yore mopogore opogore. Daktari, kawuono daher mondo wagoe mbaka kotenore kod chandruok kisungu luonge ni hemorrhoids. Iluonge ni hemorrhoids. Hemorrhoids gi kisungu. Gi dholuo wanyalo luonge, obiro ga gi nyinge mopogore opogore. Yudo ka jomoko luonge ni thir, jomoko luonge, obiro ga gi nyinge mang'eny. Kata kamano inyalo pimonwa ni hemorrhoids gin ang'o. Samoro kisepimonwa to kae to jahera mar chenro ni biro winjo ni en ang'o matimore kata wabo yudo nyinge maber gi dholuo. Erokamano. Koro mokwongo hemorrhoids en tuo ma affect kama ji dhigo oko. Karoko maduong'. Okay. To ki ing'iyo picha ma aketo kani, mokwongo nitie picha mokwongo konya dok chien. Seche modok chien samoro nyalo pimo monwa ni omako karoko maduong', otimo ang'o? En karoko maduong' iyudo ka okuot. Nitie gima okuot karoko maduong'. Seche moko nitie moko mabiro ka obiro gi lit moro, nitie moko mabiro be iyudo ka sama kisedhi oko maduong' kiyueri tiyudo ka iwinjo ka nitie gimoro mokuot kanyo, to kiyueri seche moko iyudo ka nitie remo e otas kata tissue miyueri gono, to bende seche moko iyudo ka iyueri maber lakini kidhi kibet kamoro tiwinjo ka chal ka gima chal no kiyueri maber. Koro mano gik ma hemorrhoids kelo te, but ka anyiso kako biro, akiano nyacha kodok chien tie picha moro mana kelo kanyo mondo apim no oganda kaka hemorrhoids biro kodok adoka chien kabisa. Seche modok chien no ipimonwa ni en kuot e kar oko maduong', ma bende thoth ne iwinjo ka gima kama idhigo oko maduong' okuot. Ahinya seche ma iselosori, seche ma iyueri cha, tibro winjo ka gimoro okuot kanyo. Thoth ne okuot maromo nade? Onyalo bet ni okuot machalo pimple, koso kuot moingo pimple, orom gi oganda. En kuot maromo nade? Bas, koro nitie stages. Nitie moko mabe kuota ma kata in iwuon ok inyal feel. To nitie moko ma kuot ba wuogo maduong' kabisa, ma kata kidhi oko to okwamo ok onyal dok. Koro mae e picha manadwa na mondo onyisa. Koro mae ombich kuma chiemo dhigo. Kisechamo chiemo to dhi e iyi to dhi ombich to wuok oko. Kae kama dhi ng'ato dhigo oko kama duong'. To koro kaka Nyasaye nochweyo ka, towards the end, yani giko mar kama ng'ato dhigo oko, nitie gimoro miluongo ni columns. Orumo ka columns, moko chalo cushions. Gima cushions gitimo en ni muscle mamiyo kik oko wuoga kende, iluongo ni sphincter, maloro ka, gini nitie e wiye ka mondo protecte, mondo kik cho kata oko mondo timang o affect muscle ni. Koro mano iluongo ni columns, anal columns, gi protect kanyo. Koro iyudo ka nitie gik moko ma kotimre, to anal columns gi mabuogi e buoye ka, gima kadho ka en remo. Remo ema kadho e buoye. Nitie moko ka, nitie moko oko ka. Remo ema kadho e buoye. Koro nitie gik moko ma ka otimre dendi to miyo remo pong'o ka. Koro okuot. Koro gima kuot e iye kanyo basically en remo.
ema kuot e hemorrhoids. Koro emiyudo ka seche moko, koro kaka ng'owuoye symptoms, ang' iyud ni remo is one of the major symptoms mabiro gang'o gi hemorrhoids, gi kuot no. Koro kanyo kuot, koro nitie moko ma kuot gi iye, nitie moko ma kuot gi oko. Ma ka wadhi e picha ma next, ka poni onyalo iro kaka ma. Koro ineno ma okuot gi iye. Columns gi, magi gin normal. To mae koro remo pong'o iye, koro okuot. To ma oko cha, remo pong'o iye, koro okuot. Koro iyudo ni magi gin hemorrhoids. Koro ma iluongo ni internal hemorrhoids, ma iluongo ni external hemorrhoids. Internal nikech nie, external nikech enoko. Tileronwa kacha ni gin mana en mana kuot ma opong'o remo. Remo mopong'o iye. Remo ni ang'o momiyo opong'o iye nikech ka moko gi gin normal, tiende ni kaka ochwe dhano, kama ng'ato dhigo losruok oko maduong', mago te onego bed ni opangi kaka cushions kaka ileronwa. Tiyudo ni samoro dhi to okuodo remo. Ang'a timore e dend dhano momiyo remo dhi kuondego makuodi nikech kaka nipimonwa cha chutho onego bed ni gikuodo remo. Koro kaki wacho no, koro ka ong'i nonro motim in terms of somo mosom go hemorrhoids, pok oyud ni ang'o miyo remo ni kuodo iye ka. Lakini gima oseyud ni nitie gik moko ma katimre dendi, to iyudo ka remo kuodo kanyo. Mano nyiso ni risk factors, risk factors mamiyo remo nyalo kuodo ka. To mage gik ma adwa ni apuonje jowa mondo ging'e ni magi risk factors ma kantie kuomi, to iyudo ka hemorrhoids nyalo develop. Okay? Koro kwa dhi risk factors gi, achiel kuom gi, ma en the most important, especially kuom jowa e Kenya ka, en gima iluongo ni constipation, en cho matek. Kapo ni idhi e cho, to cho ni en cho matek, ma kidhi e cho, idhi oko, to ibudho kapok obiro, to kobiro otek mochalo mana kidi. Mano is the major reason momiyo nitie hemorrhoids e Kenya ka. Iwinja. Namba 2 en tich matek. Iyudo ka kiting'o kata mna kitiyo tije moko matek, obed ni ichukori and so on, miyo mago be biro. Mar adek en miyo mantie gi ich mapek. Mine mapek. Mine mapek oseyudre ni namba 1, nyathi ka nie ich, nitie pressure mang'eny e ich. Lakini namba 2, mine mapek gintie gi a lot of constipation. Ka ing'e maber ni isewuoyo gi mine ma osebet mapek, to iyudo ka one of the major complaints ma gin ga go en ni fundruok mar ich, constipation. Koro mano miyo this risk factor mar bedo gi hemorrhoids bet kanyo. Mar 4, ma to koro in something ma we cannot control, en ng'at ma oti, advanced age. Kiyudo ka ng'ato hike omedre mang'eny, tiyudo ka gine columns mawuoyego, koro gibet ma ok gin motegno, koro gin weak, koro gimbekni. Koro mano be kelo hemorrhoids. Mar 4, en koro kaka sani, ng'enywa tiyo tije ma wane office to wabet. Bet e kom for very long. Ibet abeta ma chakru ki nyako odhiambo ibet. Kelo shida mar hemorrhoids. Okay? Koro mago a few manya wacho, nikech king'iyo maber to gima temo wacho ni hemorrhoids chalo lifestyle disease. Okay? Gik ma watimo ema miyo wabeto na high risk mar bedo gi hemorrhoids. Ma ang' wawuo sama wawuo ewi prevention mondo ine gima wacho. Aneno ka picha moro naketo kata dana wuoye miwacho ni prolonged sitting on a toilet. King'iyo maber to bede cho kuom thuolo mang'eny. King'iyo maber to deyewa kata kwerewa ok ne gin ga gi hemorrhoids. To osenon bo oyud niya, kara gima ne konyogi ne gidhi e cho ka giguom. Guom cho mapiny ka. Cho mapiny mar guom cha ber moingo cho mwabeteni. Iwinja? Nikech number 1, nitie kaka kama apimo mar kama ombich rume cha, kuma koro cho wuok go. Nitie kaka obedo align gi chogo ma e tok cha. Ma kiguom kama, to koro cho kata oko maduong' wuok maber in a good way. To kibet, to koro kaka onyalo go kona cha koro tek. Koro miyo okelo gine hemorrhoids kuot kanyo.
Asto kiyudo ni koro choche masani mwabetegi begin koro very comfortable. Koro okelo kendo shida moro cha mar bet for long. Yudo katinde ji ngato nyadhi e choto obeta beda okaw kata mna simbe moro koro soma mos. Jomoko tinde dhi nyaka gi gazette gi bet e choka ma. Ente moko babe kidhi tido ko kidhi nyaka magazine, gazette. Oket nyaka magazine. Koro choma choncha mar guomcha. Ober kabisa mungu choche ma. Daktari wabo duogo kanyo mana matin. Kidieny mokwongo ipimonwa kacha ni tich matek. Tich matek tiende ni tije ma ng'ato tiyo kachukore mang'eny. Kuom ranyisi mag tijegi gin tije mage kati chaki wacho no ni bet aming'a. Tiende ni en tich matek kaachiel kod bet aming'a minyalo ketie thuolo mamalo mar gamo chandruok mar hemorrhoids ma bende en kuot kar oko maduong'. Tich matek kwa wacho tich matek koro wamulo ang'o gini. Tich kaka mar pur aming'a, ting'o msike mapek aming'a, ang'a timore del seche ma ichukori kitiyo tije matek gi. Kae to kibet aming'a, ang'o matimore del. Bas, king'iyo gik mwawacho gite. The main thing ma waduoge, ma wacho in the common factor, eni miyo pressure bet mang'eny e ich. O machandruok en pressure. Pressure mar ich, not pressure mar remo. Kiwacho pressure to jiboparo ni pressure mar remo. Pressure mar ich. For example, kata kichukori kiting'o gimoro, tiwinjo ka iyi bendi tiyogo. Chalo ka gimi tiyo gi muscles mag iyi bendo timang'o. Oridore. Koro pressure manie ich kanyo. Mano emwa wuoye. King'iyo gigi te. It comes back to pressure manie ich kacha. Nikech adier seche mamiyo pek, seche ma ng'ama miyo nigi ich, pressure bete ich. Seche ma ng'ato ting'o msigo mapek, oketo pressure ich. Kibet aming'a, pressure bete ich. Mano en adier. Kingi ka choni tek. Kidhi oko. Ichukori matek. Pressure ich. Koro mano is the common factor. Kamano. Jahera mar chenro mar penj laktar. Iwinjo kaka daktari olero maber. Kiketo pressure mang'eny e iyi, tibro bedo kod chandruogni. En chandruok mane en hemorrhoids. Tende ni en kuot kar oko maduong'. To en ang'o mokuot ka daktari opimonwa kacha ni thothne en remo ema odhi okuodo kanyo. Ranyisi mokwongo ma ka ng'ato neno ni en seche ma samori ya losruok, tineno remo seche ma iyueri, mano en ranyisi achiel mar hemorrhoids. Ranyisi mamoko gin ang'o daktari? Bas, koro ranyisi ariyo mwang'eyo en mokwongo kaka asewacho ne en remo. Mar ariyo en gimokuot. Mago wasewacho. Mokuot no. Koro mar adek en koro ka isetieko gimitimo kidhi oko, to koro ibiro bang'e tiwinjo ka kacha pod ng'ich ichalo ng'ama ok oywere maber. Tadwa ni mondo alerne janeno kata jawinjowa kaka gino biro. Koro anya kwayo mondo oduoke picha moro mana akwongo nyiso external gi internal hemorrhoids cha. Kinya duoke mondo anyisgi. Koro mano moro. Mar adek en pain. Nitie moro mbele kacha. En pain. Miwinjo ka mano. Koro ka chung' matin mondo aler, samidhi oko, donge oko osewuok ka. Koro kumiyweyo gi tissue cha en kae. Okay? Kiyweyo gi tissue maber, tissue no kang' donje kona gi. Iwinja? Kona mar kumokuotni. Ang' ywa kato kang' odonj ka. Koro kitieko iniwuon to, itieko iseyueri maber lakini ka pod oko ler. Okay? Nikech odong. Koro yudo ka ng'icha. Chien koni ng'ich. Kasto chilo dibe kodong ka. The other thing mokelo en iwinjo ka gima kanyo ichalo ng'ama dwa guonyre. Oilo kabisa. Koro mano be nitie kanyo. Iwinjo ko oilo. Asto mar ang'wen o mar abich en isedhi oko. Kitieko dhi oko to iwinjo ka gima pod idwaro ni pok itieko. Chal ka gima pod gimoro nitie. To mano biro especially ka internal hemorrhoid ni duong'. Ko duong' no ing'eni koro ene kuma chokalo goni. Koro ene yo kanyo. Koro ichalo ka gima pod nitie gimoro monego be ni wuok lakini pod ok owuok. Koro ichalo ka ng'ama isedhi oko lakini pok itieko. Lakini isetieko but gimomiyo ichalo ka gima ok itieko en ni nikech gino pod okuot koro ene iye kanyo. Opong'o kanyo. Mama wogi ranyisi ma ka ng'ato winjo to nego bed ni oringo matek odhi ka laktar. Oringo matek. Lakini number 1 ma nyaka ing'e en remo. Kine anena remo to ahinya ok en remo mokikre gi cho. Iyudo ka isedhi e cho to remo ni e wichono kata remo ni especially choche mwabetegi. Iyudo ka remo oringo e kor cho kanyo.
Manche ni nena remo mang'eny? Nena remo machwera chwera. Seche moko be ineno kata ka ondong kata oton. Yeah. Seche motono ang'o manotimore daktari? Kaponono ni okono wuok. Debe ni otuch, koso debe ni obarore. Ang'o mamiyo koro oton, koso nena remo ma nikech otudore kod leche mag remo, nikech dendwa duto te otudore ga kod leche mag remo. Kaki wacho no, en kaka en. Iyudo ka, nikech koro, especially kaka nawacho ni most of the time, gima kele en cho matek. To koro ka cho ni tek, kobiro ka, uwuok ni to gwaro gini, tiyudo ka wall of kimokuot ni. Barore kata, yudo kata mna oyiech matin. Koro remo wuok kanyo. Mano. Chandruog ni ong'eny maromo nade pacho ka awang'ia ni gwengewa mag Kaluo. En common machalo nade? Because chandruog ni en chandruog mar lifestyle. To lifestyle mar ji change towards gik mamiyo chandruog ni dhi bet mang'eny. King'iyo pinje maoko kaka USA, ji 3 kuom ji 4 nyaka yud chandruog ni e ngimagi te. Ji 3 kuom ji 4 e ngimagi nyaka giyude chandruog ni. E Kenya ka pod waonge gi nonro maber, lakini king'iyo maber e gwengewa, tinya yudo ka 1 kuom ji 3 kata 1 kuom ji 2 nitie gi shidani. Koro 1 kuom ji 3 nitie gi shidani. Manyiso ni kaka ne wadak chon cha ne konyowa mathoth, wadonje timbe kachiel kod yore mag dak mag jo asungu makelonwa chandruoge. Ka 3 kuom ji 4 mag joka nitiere kod chandruoge, to wang'iyo kaka gidak, wadwa ni wadag kamano. Tiende ni wan bende wang'iyo chandruoge magin go, wadwa ni wakaw chandruoge magin go dogo. Ipimono wakacha ni thoth ni dewa machon kachiel kod kwerewa manitiyo kod choma ne gwome ka ne onge kod chandruogni. Wabo mulo mano kwasekawo yweyo jahera mar chenro ni kik dhi mabor, kik isudi. Ka waduogo to wabro kawo penjo ni kaponono nitiere kod penjo ka daktari pod medo leronwa chandruok mar hemorrhoids ma bende wayudo ni en kuot kar oko maduong'. Kik isud kata matina. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,93,270 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Rabuon mobul. Gik ma idwaro: rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose: bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka, kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack.
Machiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar, chenro ma wapuonjore mathoth kendo wang'iyo kaka wanyalo dago ngima maber. En chenro mosekelo lokruok mang'eny e kit ngimawa kendo amedo duoko ni erokamano kuom kawo thuolo mondo mi ine chenro ni mondo mi wamed kaka wapuonjore. Kawuono wang'iyo kacha hemorrhoids ma bende en kuot e yor oko maduong'. Onyalo kuot gi e iye kata onyalo kuot gi oko mana kaka daktari oleronwa. Nitiere ranyisi ma kineno to romo nyisi ni intiere kod chandruogni. Kuom ranyisi remo kineno seche ma iyalosori seche ma iseyueri, mano nyalo nyisi ni intiere kod chandruogni. Daktari, kane ipimonwa e kidieny mokwongo, ipimonwa gima timore e del momiyo ng'ato bedo kod chandruogni. Kata kamano amor mokalo ni kelonwa picha kata video manyalo nyiso johera mar chenro ni malong'o gima timore e del. Apani wadhi nyime kwa chako kod pichano mondo mi johera mar chenro ni onene. Omiyo kamoro amora ma intiere kawie thuolo mar nyiriri matin ing'iane ni hemorrhoids gi obiro e yo mane kaka waneno itang'onwa e picha e yo makare. Ni e gima wawuoye odiechieng' ma kawuono. Daktari, machiegni. Erokamano. Koro picha ni ber kabisa nikech onyisowa mokwongo onyisowa ombich kanyo kas koro ka kuma koro ogik go kuma ng'ato dhigo oko iluongo ni anal canal to malo ka iluongo ni rectum. Koro yudo ka oko biro to wuok gi ka, oko biro to wuok gi ka. Koro mae nitie gi oko. Gima blue ni en remo. Koro okuot kamano, remo kuot e iye. To moro nitie gi iye miluongo ni internal kaka magi e columns mana nyisi kado ineno kaka gichalo gichalo columns. Koro mae onya kuot gi iye ma iluongo ni internal hemorrhoids. To internal hemorrhoids ni opoge di ng'wen. Nitie moro ma okuota gi iye kucha okinyal ng'eyo unless ineno remo kata ang'o. To nitie moro ma okuot gi iye lakini sama oko kadho to biro kode dhire oko. Okay? Kaka ma waneno timoni. Ineno kaka odhire to koro obiro oko. Lakini odokie kende. Ineno? Asto nitie mar adek ma oko ka biro to dhire oko lakini ok onyal dok. In iwuone ma nyaka idhiye gi lweti monde kodogi. Mar ang'wen to koro bira oko. Tineno kaka gibedo bet maduong' kaka with time. Mar ang'wen to biro oko to ok onyal dok kata kende kata in iwuon ok inyal dhiro. Mano internal. Koro gin ang'wen mag internal. To ma external to en mana achiel en oko kanyo. Mana kaka ipimonwa ka apani wang'iye mus maber. External mano kuot ma oko kaka wanene pichano obro biro kamano kendo okuota gi oko. Maseche miyueri tinyalo winje kata kimulori tinyalo winje. Kaeto mano kidieny mar achiel. Kidieny mar ariyo en internal tiende ni okuot to en mana gi iye kama oko wuok godo to okiwinje bende okinyal nene kata ka ing'iyo gi kiyo. Kidieny mar adek en owuok gi oko ma seche ma oko wuok to ok onyalo dhire ibro neno ka remo wuok. Erokamano. Kidieny machielo ni endo oko dhire mowuog nyaka gi oko kaeto kisetieko losori to dok iye kende. Kidieny machielo en ni obiro gi oko maduong' dhire nyaka oko to oko dog kende nyaki duoke kindi. Ma e chandruok ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono daktari kendo ileronwa godo maber mokalo. Seche ma gima kama osetimore mineno thir ma en kuot ma wuok kar oko maduong'. Iwacho kacha ni gima ng'ato nego be ni timo koseneno ranyisi gi en dhi e osiptal koso en timang'o? En dhi osiptal. Gimomiyo awacho ni nyaka wadhi osiptal nikech seche moko wabiro to wapuonjo jowaka to gibet piny giwacho ni dong daktari nosewacho ni gini inya thiedh kama to thiedhre kende. Nyaka idhi osiptal to ma ang' wawuoye bang'e nikech nitie tuoche moko mopogre maricho mohingo ma bende biro gi ranyisi machal gi magi. Koro nyaka ibi osiptal mondo daktari oneni koseneno bo make sure bo nyisi ni mae en hemorrhoid. Then koro wakawo yo mar thiedhe nikech yor thiedhe to nitie ariyo. Nitie thieth ma imiyi yath tinyisi kaka idak maber. Lifestyle changes mane watimo ka. Koro we go back kaka jowa machon nodak. Okay? Asto mar ariyo kapo notamre kore ka wanyalo wacho ni wateri ang'o e operation mondo wane kaka wagologi. Ipimonwa kacha ni watiere kod yore ariyo kende mag thieth. Namba achiel yedhe ma ng'ato nyalo tiyo godo ka achiel kod loko dak kaka wadak. Tiende ni wadok mondo wadak kaka ne wadak chon cha. Ting'eni aneno ka gin kidienje madhi mana 5 kata kidienje madhi mana 4 to giduto te gipogore. Tiende ni thieth gi bende gin mana ariyo gi kuom ranyisi ka en mokuot oko kaka ne waneno mokuot oko cha. Ibro thiedhe yo machalre gi maiye ka, ibro thiedhe yo machalre kod ma oko golo to kodog kende kata ma oko golo to dog kende. Thieth nyalo bedo achiel adier daktari. Bas koro kaka ne wawuoyo ni nitie stages mar hemorrhoids. Koro
ka kechwasenyiso joneno wa video kaka especially the internal one kaka biro. Internal one mokwongo maiecha. Most of the time we don't do a lot in terms of surgery. Enena yath, kose mi yath, tingisi ni idhi, I make sure ni cho enango en cho mayom, ma soft. To imiyo cho bet mayom ma soft nade. Nyaki make sure ni ichamo alode, ichamo gik makelo fiber e cho, imodho pi mang'eny, okay? And all that. Ko biro makoro uwuok oko to dok iecha, macha be wanya timo conservative. Ma watimo gi medicine, tie yedhe moko mimiyi, ma be anga nyis jika, ta onya dok kende. To kochopo koro makori chuno ni nyaki dhire cha, kata chuno ni koro uwuok to kwamo kende, mano koro most of the time wacho ni wateri mondo wang'ad gini oko, wagole oko. External, ma external ni kako dhiga eno wuon, iyudo ka remo mantie ye kacha, oklot. Opoto. Kose poto to dendi absorb remono. Koro iyudo ka kuot mano kuot cha, koro lal, koro nitie mna gimoro skin moro mohang kanyo, waluongo ni skin tag. Mano e kaka gidhiga normally. Lakini seche moko iyudo ka seche moko remono nya pote iye kanyo, to yudo gi infection. Kata remono opote iye kanyo, to gini eno wuon otimang obarre, koro remo wuok mang'eny ahinya. Mano koro chuno nyaka wateri yango e operation. Lakini most of them iyudo ka kwa miya yedhe mwamika, to iloko dark lifestyle, iyudo ka gilala kendgi to donga gine moro moliero, skin moro moliero, nyisi ni kara gimoro no kuot ka, lakini skin moliero kanyo. Kamano. En chenro mar penj laktar, chenro ma opuonjore mathoth. Ponono ni diher mondo mi penj laktar, namba mar SMS en 23600. Pod wadhi nyime kod chenro ni. Daktari, wantiere ga kod weche moko mang'eny mawachore ga kotenore kod chandruok mar hemorrhoids ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono. Kuom ranyisi ka ponono ni ng'ato dhi oko to wuok kende, to samoro odok, mano en kidieny mokwongo. Ma bende mano ok chand ga ji ahinya. Ma thoro chando ji en moro miduoko cha. Nikech samoro king'eyo kaka onego bed ni iduoke, onego bed ni iduoke nang'o. To inyalo ng'e nade ni koro kamochopeni to onego bed ni aduoke, to seche mowuok ni owuok ga marom nade. Nikech ng'e ni samoro bende ji paro ga ni en ombiche mowuok. Kamano. Koro ma ok en gima anya nyiso ng'ato ni onego puonj ng'ato ni gini iduoko nade. Ti nyalo nyisowa? Anyisa ni kiyudo ni nitie gima kuot kanyo, tibiro osiptal mondo watem wang'iye no chalo nade, en mane. Nikech ka nyisi ni iduoki, ibo yudo nitie moro mabiro oko chato kwamo kabisa. To ang' iwuok ka tidhi tichako dhire in iwuon tasto barre. Kose barre koro ibiro kaka koro remo koro ema opiny, to koro ok adwa nyiso ji kamano. Mano en gima biro ga naturally, nikech seche moko idhi oko ti iyweri tiwinjo ka gimoro kuot, to gi lweti titemo mulo tipo kodonjo iye. To koro realize ni gara gini nyalo ga dhiro. Onyaga dok kende. To ok en gima nya puonjo ng'ato, nikech onge kumo wach ni kata onego bed ni duoke. Ni onego bed ni duoke, onge kumo ndik mano kamano. Yore moko bende awinjoga, ginyalo bedo adiera kata miriambo, weche maliekore. Awinjoga ni samoro ka ponono ni otimore kamano, tiketo ahinya kuom nyithindo, ni keto nyathi mondo mi obede pi gi besen. Kaito nitiere kaka pigno nyalo duoke e iye kende. Gin ga weche ma awinjo giliekore, to kang'eyo kamano bende wantiere gode setup wani ka ponono ni entiere, to en gima kare koso kapok ng'ato chopo e osiptal. Adiera ni pi maliet mokete chumbi konyo gi symptoms. Okay? Symptom achiel mewawacho en ni kisedhi oko ti yweri, to kanyo ok obet maler. Chilo modong' kanyo miyo kanyo bet mang'ich, namba achiel. Namba ariyo, kanyo guonyi. Koro pi ichalo ng'ama luoko kanyo. Koro gima guonyo cha koro onge kendo, iwinjo. Koro among gik wanyiso ji notim kapo ni en gi hemorrhoids, en ni ibete pi ma warm mikete chumbi, tibete diriyo gokinyi gi godhiambo for 15 minutes for about 2 weeks. Okonyo gi other symptoms mantie kanyo. Lakini othiedho hemorrhoids ni? Ok othiedhi. Ranyisi ka emo biro duoko chien, kaka nileronwa ni chilo nyalo dong' kar oko maduong' cha,
okonyo e luoko kanyo mondo mi kik chilo med bede kanyo. Nipimonwa kacha ni bende samoro ka ng'ato neno remo kopogore kod ranyisi mag hemorrhoids mipimonwa cha, onyalo bedo ni gimoro kendo oponde tok ranyisi gi. Moko nyalo bedo ang'o mana kimulonwa matimo. Bas kanyo to nadwa na wuoye maber nikech nitie gik moko ma timre e dend dhano ma one of the ranyisi en ni remo wuok. Achiel kuomgi en cancer. Kiyudo cancer mantie okay. Wayudo weche manyien e machuok wadwa duogo to wachake mana gi kanyo en penj laktar po nono nitiere kod penjo mora mora penj laktar SMS en 23600. Ma en chenro ma ok onego bed ni weni usomo kiki sud kata matin kiki bed mabor kod TV mari. Cham olembe mang'eny, alode, bende modh pi moromo. Mae biro miyo pien dendi pichni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bang' pedho bura e doho maduong' mogik, jochwal ng'ur koro rito gi geno duoko mar ji ma gidonjonegi e wi yiero mokalo. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday. Migao ma somo yango ni jopuonjre ma dhi e skunde mag day kaunti ma Kakamega gi Mombasa biro yweyo kibago yiero manyochochor nyime e kaunti go. Ng'ata chielo wito ngimane ka ji 140 oyud kod athung'a mar anguro e alwora ma Nakuru. Machiegni kendo penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu ponono ni diher mondo mi penj laktar namba mar SMS en 236
08000 inyalo tudori kodwa bende kokale lainde mag simu ma inene TV mari mondo mi wagomba ka kanyakla kendi penj laktar imed ng'eyo mathoth kotenore kod chandruok mar hemorrhoids ma wawuoye odiechieng' ma kawuono ma bende waneno ni gin kidienje mopogore opogore madhi mana bich wantiere kod mawuok oko kata mokuot oko karoko maduong' makuot gi e iye kaachiel kod makuot to wuok seche ma ok owuok go ka owuok to dok kende kod mok dogi kod ma ang' ne chuni ni nyaka ite mondo mi iduoki nowuona. Ne wawinjo kacha ka laktar ne leronwa ni seche ma ineno ranyisi moro amora kik ibed godo dala nikech nitiere tuoche moko ma bende biro kaka hemorrhoids gi to gipondo kod ranyisi machal kod magi. Ne wachako ng'iyo kidienje mag tuoche gi daktari wang'ila mula nek tuoche gi koka wadhi nyime kod chenro ma wantiere godo. Erokamano. Koro ne wawacho ni nikech kaka hemorrhoids biro kata ranyisi ma hemorrhoids nitiego achiel kuom gi en remo to wawacho ni remo nitie tuoche mag diep kaka amoeba, dysentery manya kelo remo. Nitie tuoche moko kaka kansa mar penis kanyo nyalo wuok gi remo. Nitie kansa mar rectum nyalo wuok gi remo mago nitie kanyo. Nitie guonyruok me wawuoye cha. Nitie tuoche moko mamiyo oko kanyo iguonyri. Nitie kata worms moko mabiro to worms chalo kaka njoha kute ka gibiro to ginyuolo eggs kanyo to iwinjo ka iguonyri. Koro inyalo paro ni in gi hemorrhoids kara in gi tuoche moko mopogre. Kata moro be mabiro because of constipation, choma tek me wawacho cha. Iyudo ka kar yo ma oko wuok gono nikech chono tek kobiro to gwaro kanyo to onya yiech. Mano waluongo ni fissure. Kanyo ko yiech to koro remo nya wuok to kanyo be koro lit kanyo be guonyi tinya paro ni gi hemorrhoids kara in gi tuo miluongo ni fissure no. Erokamano ahinya. Watiere kod Margaret e simu. Hello Margaret, penj laktar. Margaret? Machiegni penj laktar? Daktari. Machiegni penj laktar. An gi jatuo na moro. Wawinji? Koro jatuo na ni kane tuo chake nochake ni en gi sukari en gi pressure. Bang'e kodhi opime oyud ka mago onge. Koro jatuo ni kamobete nyocho kodhi oko kanyocho ni oko to dhi umbuso kadien. To koro sandi basi e kono okuot okacham gi pinyne. Margaret owacho ni entiere kod jatuo ageno ni winjo penjo neno okotudore kod hemorrhoids ma wawuoyeni kata kamano wacho ni jatuo ni nok dhi oko kae to sani koro entiere kod kuot e bathie kod kacham. Koro gima nya wacho en ni kaka gima wacho no en ranyisi but dhi oko en ranyisi mar tuo miluongo ni intestinal obstruction. Ni ich nitie gimo odino ich momiyo cho ok nyal wuok. To gik matimo mago gin gik mang'eny kabisa. Inya yudo kata ni ombicho timang'o otudre ich kocha. Koro chiemo ok nyal kadho kata oko ok nyal kadho. Koro miyo iyi kuota ichiemo to iyi chiemo ok nyal dhi oko. Koro opong'a iyi to iyi meda kuot. Mano intestinal obstruction. To nitie other things be makelo mago. Nyaka gik moko kata kaka kansa be nyakelo gi. Gima dang' awachi gimo onyisa no ok nyal konya kata ok anyal tiyogo mondo akonye. Koro nyachuno ni nyaka okele akela hospital kata otere hospital manchiegni kode mondo ng'iye maber mondo koro wane ni en ang'o nikech kata kaka kuma nitie ni ok anyal wacho ni adier intestinal obstruction no e shida but ochalo mano. En chandruok mar hemorrhoids iluonge kod nyinge mopogore opogore. Thothne ong'eny kuom ji duto te mana kaka daktari olero cha. Samoro ineno ka ng'ato dhi oko to iyudo ka gimoro owuok kar okone maduong' no. Tiwacho ni owuok ga kamano. Daktari wacho ni maa en ranyisi mar gik mang'eny. To ber ka gima duong' mitimo en dhi mondo mi iyud thieth. Nipimono ni watiere kod kidienje ariyo mag thieth. En yath kaachiel kod yore mag bero kata operation. Pimna ni ponono ni omi ng'ato yath. Yath ni biro kawo thuolo
mondo mi chandruog ni orum to kapo nono ni ok orumo tok madho yath nikech ma bende samoro timorega en ang'o monego bed ni timo. Koro ka adwa na wuoye maber nikech ok miya yath tinyisi dhi. Imi yath nitie yedhe mwamiyi ma gitiyo e wall mar gine mar hemorrhoid no. Gimiyo wall no bet motegno and gimiyo koro remo cha bende move maber. Okay? Mano namba achiel. Lakini ka risk factors gik momiyo gini obiro ok wadil kodgi to wachalo joma timo tij nono. Nikech gino bobiro to kata ko timni kata mana operation to gigi pod ok ilokogi. Pod chote kateka pod gik mami chukri pod inga aina gini pod duoga. Koro mawach maduong' ka en nyaka walok kaka wadak. En kaka wadak no mano e prevention tene treatment. Maduong' tene treatment. Akawe simba kech kiye na daktari. Machiegni penj laktar akech. Hello, nyimo. Machiegni akech, machiegni chenro. Ada penja laktar ni hemorrhoid onyalo bedo ni en tumo iluongo ni orianyata. Yani kech kaluwore gi science mowacho to orianyata bentiere ga gi science machalo kamago. Koro onyalo mana clarify mondo mi wang'e ni to en orianyata to orianyata opogore gi hemorrhoid. Erokamano nyakech. Apani orianyata odwa chalo gima lakini en to koro waluonge ni rectal prolapse. En koro opogre gima nikech en especially o affect nyithindo. Iyudo ka nyathi seche moko ne en gi tuo mar odieo mang'eny to king'iyo piny kocha ineno gimoro kowuok. Mano manyiso ni rectum cha akiaki inya duoko achiel kuom picha mane watiyogo e nyiso gima ginen gima hemorrhoid en kod duok tanga nyisu. Koro rectum no ema nikech koro choe kadho ng'wech rectum no be koro lor gi cho. Koro the whole of the rectum lor piny. Koro mano is different from hemorrhoids but koso gipogore apoga kaka gipogore no. Jomoko luongo hemorrhoids ni orianyata motegno but koro okang'eyo maber waja tiya gi wachno wabi. Erokamano ahinya. Kidieny mar ariyo daktari ni wacho ni en yore mag thieth. Daher mondo mi watug kata watang' ne johera mar chenro ni picha kaka operation ni itime kod mana kapo nono chopo kar operation to wach maduong' mani leronwa kacha ni en kaka wadak nyaka waloki, kaka wachiemo nyaka waloki kod tije ma watiyo maketie thuolo mamalo nyaka waloki. Apani mondo mitang'nwa kaka ithiedhe kokalo kuom yore mag bero kata operation. Koro to operation itimo ka koro ochopo e kidieny mane? Koro kochopo e kidieny ma koro remo wuok mang'eny. Waneno ka ipimonwa godo seche ma itang'onwa video no. Mano en kapo nono ni ochuno ni koro ma kochuno nyaka teri e operation. Koro ma itimo gimiluongo ni intubation, ma iketo ni tube makonyi breathe nikech idhi mi yath makore nindo. Koro ma koro piny kocha waseketo kar losruok. Koro ma hemorrhoid iwaye kamano ting'ade piny kuma omakrego cha. Ing'ade to bas kosegole kumodong' no seche moko waweya watimo dressing kanyo kaka wada timo sani. Waketo ne dressing obo changa seche moko kanyo be watwang'o. Koro mano en achiel kuom operation mang'eny mwatimo. Ok en mano kende. Nitie moko mwatimo ma be nitie pichni moko mana biro go ang'atang'ni. But gima temo wacho kapok wadhi operation ka en ni prevention kata lifestyle change cha e gima duong' manyaka wawuoye kendo. Maka imiya chance anya ngeka kanyo matin kas watiek wacho operation. Ang'e ngeke mana matin kaseka usimbu Salome. Aneno ka Salome nitiere simu. Halo Salome, penj laktar. Penj laktar. Dhi nyime Salome. Ne akonyora. To ne ong'ada matin. Wawinje. Penj na laktar shida man go. Ne akonyora gi nyathi achiel. To rakati mar konyruok ne ong'ada matin.
Kora pania ne manu ka chiedo rama ber nitie gi korka oko. Nitie gimoro modonga kupuoto liero kanyo. Ochiegni ne kira di kuma oko wuok go. Koro chope muda moro ma gino kuot makata ridruok moridore. Then chopo kuma ka joko ta winjo malit, ina winjo malit ma samoro ma jane na matin. Nyaka kidonda no chance kendo ka duogo sawa. Ere kaka anyalo konyora. Erokamano ahinya. Mano nyalo bedo ang'o daktari kapok inyise kaka onyalo konyo? Kaka wache no chalo hemorrhoid kabisa. Nikech namba achiel ne wawacho ni mama mamiyo mapek. Mano is one of the risk factors mamiyo otimang'o onya yudo hemorrhoids. To wacho maber ni nyocha okonyore machiegni. Koro mano nyiso ni likely nyocha en gi hemorrhoids. To gima ber ni osekonyore. Koro pressure cha odok piny. Okay? Koro gima na otim sani en man nyaka make sure ni koro cho okotimang'o okobedo matek. To tije matek mamiyo chukre bende odwok piny. Lakini mogik nyaka nene gi daktari mondi nikech kaka na wacho cha anya wacho ni en hemorrhoid to en gima opogre. Kata seche moko en hemorrhoid mochopo kuma onego bed ni itere ang'o? Itere operation. Koro nyaka nene mondi ka giye gi daktari ni ka kuma entie ni ka ok onego timne operation kata kuma entie ni onego watimne operation. Kamano. Daktari aneno ka thuolo emomaya wang'a. Nitiere kamoro mani dwa ngeke mana matin nono. Inyalo ngeke mana matin kaito watieke ni kaka wanyalo ritore mondo kik wabed gi chandruok nikech samoro in mabor ma mondo mi chop ka laktar nyalo bedo matek. Samoro yore mag thieth bende nyalo bedo matek. Nyaka ng'wamule bende weche mag okumba mag thieth kata weche mag insurance. Kamano. Koro ya nitie lifestyle changes kaka ne factors ka giwuok e risk go directly. Kapo ni tiyo kumoro ma ibet chakro kinya kodhiambo. Bang every 1.5 hours iwuok matin iwuothe dakika 5-10 mondo kiduogo. Mano namba 1. Namba 2. Kapo ni kaka sani jopiny masani wawacho ni dhogi mit seriously. Wasani jogi mit. Wawacho ni nyithi otenga ok cham alot. Alot tinde wacho ni alot chalo mto, chalo yath. Nyaka wadoge kaka jowa machon ne chiemo. Anyiso ga jotuo ma thiedho ni chiemo e san nusne nyaka bed alot. Joluo wacho ni alot mochaye matero kuon. Wan kaka surgeons wacho ni alot michayo ni ema geng'o hemorrhoids. Koro alot nyaka wacham. Chiembi kikete e mesa, half of the plate nyaka bed ni en alot. Kelo fiber to miyo cho bet mayom. Pi nyaka imodha pi mang'eny moromo. Nitie kaka iwacho ni nyaka imodh kia liters adi, lakini pi nyaka imodh throughout the day. Every time ok ochuno nyaka ibed ni in gi riyo. Pi nyaka bed, aneno ka tinde jowa mang'eny wuotho kata gi pi moro gi chupa. Iwuotho gi pi imodho pi. Mano. Tije matek. Seche moko en gima ok wanyal avoid. But kok inyal avoid, the other things nyaka itim maber. Nyaka koro chiema maber. Nyaka koro make sure na alot ng'eny gine. Nyaka imodh pi mang'eny mondo at least kata ka in risk factor to bed mana achiel. Ok ochuno ni kin gi risk factors gi to you will get hemorrhoids. But gimiyo ibete ang'o? Ibete okang' mamalo mar yudo hemorrhoids ki compare gi jomoko maonge gi ginegi. Maonge gi risk factor. Daktari wach mogik minyalo weyowa godo odiechieng' ma kawuono kotenore kod hemorrhoids mane wawuoye odiechieng'ni e pej laktar. Okay. So gima dang' awach ne oganda luo en ni hemorrhoids en tuo ma omedre. Omedre nikech lifestyle kaka wadak. Wawe kaka wadak chon. In fact kata tinde choma ji guome tinde tin seriously. Ji nitie mna gi choma ji bete. And other things. A lot tinde ji ok cham. Akia kata ka ji pod paro ga alot kata mano lunga ni atipa cha. Ji kia kata ni atipa enang'o. Alot nyaka wacham. Okay? Asto mar adek tuoche nitie mang'eny. To gima dang' konywa nikech wasefwenyo ni tinde ng'ato is one illness away from poverty. What I mean en ni iyudo ka kata nonego bed ni teri operation. Pesa ni moro mani iritri gocha. Koro chuno ni nyaka itere e hospital. Koro idong'
ng'ama onge gimoro. Koro gima temo wacho en ni nyaka wakaw insurance mar NHIF mar thieth. Bokonyo kabisa kochopo sama in gi shida ma onego bed ni timang'o idonjo e osiptal. Erokamano daktari, amor mar bedo kodi e chenro ni. Kata kamano tinde aneno ka iketo gimoro ma ka ng'ato dhi e od losruok kata cho to nitiere gimoro chalo stool ma iwacho ni inyalo keto gi e tiendi mondo mi oket angle ma ng'ato bed godo chal ng'ama ogwom. Kamano. Omiyo gima daktari temo wacho ka ni nyaka ang' wadog e yorewa machon kaka ne wadak, kaka wachiemo kaachiel kod kaka waritore. To wach maduong' mowacho kacha ni nyaka walok kaka wadak mondo mi kik wabed kod chandruogegi magin chandruoge ma inyalo geng' to gin tuoche ma bende inyalo tieki. Daktari, kaka to dwa yudi inyalo yudi kanye? Sani atiyo Nairobi Women's Hospital, Nairobi ka. To nambana mar simu en 0723 55 70 5 0723 557085. Daktari, amor mar bedo kodi ageno ni odiechieng' machielo wabocha kwaluongi kendi bobiro wagoe mbaka. It is my pleasure kendo ahero kabiro puonjo ji kendo aboduogo koluonga. Erokamano ahinya. Penj laktar chenro makende mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu, kaka wadak nyaka waloki. Nyaka odiechieng' machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar. Matayen Andutho Tieno, oriti masani.